Kaunti ma Migori okwayo josiasa ma Migori mondo mi owe rekod siasa mag koko kendo giket maino mar dongruok mar jopiny. Ka giloso e kinde alama mar rapar jawer Florence Robert e kanisa mar International Gospel Ministry, jodologo wacho ni siasa mar koko osenenore e kaunti ma Migori kendo en gima dhi thiro dongruok. Jodologo kamoting'o Joel Amonde kod Bishop Paul Togwada wacho ni gichano gwelo jotend siasa mondo gikel kwe e kindgi. Kaka jodolo kwa nyali mondo ji ochak siasa sani. Siasa nyoe kwae. Kendo ka koko nitiere kendo campaign dhi mbele, tamo watimo kata mana tijewa mag dongruok kaka jo kanisa. Ka ng'ato nyo oseyier mbunge, uti tich mbunge nyaka 2027. Ka ng'ato nyo yier idara manyo yieri ne mamondo itiye. Ok inyal chako pingo ng'ato ka time mare pok ogik. Sama time mare ogike kwa biro wacho ni nyo wayieri higa bich ok itimo mage. Bishops, we are going to call upon those leaders to come so that we reconcile them. If there is forgiveness, then they will do that forgiveness in advance. Amen. We want them to forgive one another. In areas where they have loggerheads, we want them to come together. The development will come when we are working in unity. Without unity, then is fight, division all over. Kodhi nyime nyakora gi weche mag arita ne obila e sub-county Marongo chako timo nonro kaunti no record nek mar miyo moro ma ja ohala moyang kaka Elizabeth Anyango ma jagni 42 manyo timoro otieno ma piny orugo kawuono. Ringre ja ohala no ne oyudi e wi otanda mare kod moko kuom anyuolane mane odhi lime. Miyo no ne oyudi kanitiere kod hinyruok e ng'ute. Ruoth ma orito location ma Southwest Kamagambo Maurice Ayeko wacho ni miyo no ne onegi kod joma pok oyangi gie sani ka koro nonro osechaki kendo dhi nyime. The whole community, we are in a somber mood because of what has happened. It is something that is unheard of in this place. It is true that she is gone. Somebody has taken away her life. We can't comprehend, we can't understand. It is clearly that security issues is something that is highly questionable in this place now that such an incident has occurred. As a people of this place, we are kindly asking the government to do the due diligence. Let them get into the depth of the cause of Nyagem's death. And as a people, we will really want to know that. And moving forward, we are only requesting that we want peace that had already been in Shamigwadu to move on that way, because we are not going to feel safe when such incidents or such things are happening. Yoyote ambaye anaweza kuwa na ujumbe yoyote kuhusu hili jambo, inafaa sisi tupate hiyo. Si atangaze hadharani, lakini tupate kwa ziri, ndipo tutaona tunaanzia wapi. Kwa sababu jambo kama hii si sana la busara, lakini inaudhi.